Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oimore ka moro mintie arwaki ni machiegni weche manyien ma biro ni kokale Color TV saa 3 mar otieno ka makelo weche manyien en Rogers Odhiambo, jaloko marwa en Bella. Igama Cereal Growers Association. Tree planting or the World Environment Day is one of our key agendas, interventions magwa gi community. Koro kawuono wan e Bugo Comprehensive School kwa hingo odiochieng' mar pidho yien. Wabiro ka indigo mondo wariwre gi skunde partners mondo mi wapidh yien e skul. Kaka wuon watingo kwan mar 150 trees. Mano wakelo kaka ranyisi mondo wariwre gi jonyuol wapidh gi nyithindo mondo ketgi ong'ala mambele mar appreciating ni yien en gima nyalo konyo e community. Koro wa expect ni kwa aka to jonyuol onego dhi pidh yien dala, nyithindo bende onego pidh yien. Bende wamedo promote ni mondo wapidh fruit trees. Kech one okelo pesa, and number 2 bende en chiemo. Koro wang'iyo ni odiochieng' ni ka wawuok karka to nego wamed dhi pidho yien nikech it's also a national government agenda ni nego wapidh yien. Iluongo ni Agnes Awino, deputy teacher mar Bugo Comprehensive Primary School. Kawuono kaka odiochieng' mar World Environmental Day wantiere kae skundo mar Bugo ka wantiere to bende kwayo machal koda mano mar Aluora nochwal ne oganda mopogore ka chung' burano mano ma Kisumu East County ma Kisumu. Koro ni ne onyisgi mondo mi gine ni girito aluora kendo konyo piny owacho e chopo lek mag pidho yien kod rito aluora. Kane wuoyo gi jofwambo e kinde mabende nokelo kanyakla achiel johala mowuok e gwenge mag Mamboleo, Manyata to kod Nyalenda e nyasi mar pidho yiende. Migosi Richard Ogendo mabende geto komor burano mano ma Kisumu East ne okawo kinde mar ne lero ni mondo mi chenro mag aluora oriti makare, jopiny nyaka koro kawo ting'o mano mar timo pith mar yien kamoro manyalo pidho yien e Kisumu East. Koro wakwayo ni ng'ata manyalo wuga oko gi yien achiel, one tree at a time. Tunashukuru tena sana mheshimiwa wetu Dr. Richard D. Ogendo kwa kutuletea miradi mingi kando na miti. Sisi tunashukuru sana kwa sababu sasa hatutakuwa tunakaa kwa jua. Kwa sababu na tena na wahimiza youths wenzetu, mheshimiwa ametuletea hii, tusiwache, haitajilinda peke yake. Ni juhudi yetu kama vijana kutake care na kutake good responsibility ya miti zetu. Pile ungeni kama green e kama kwenitie. Kama green en kama bedo maler. To kwa pidho yien to environment marwa ma Kisumu East Nyalenda nyaka bed ma green molo kaka njo sebida chien. Omiyo odiochieng' ma kawuono wapidho yien, ng'ato ka ng'ato nyaka bed motegne wach mar pidho yien. To bang' kisepidho yiendi no to nyaka ibed king'eni yien no idhi rite. Ok ipidhi apidha tiweye kamano. Yien ipidho timiyo yien chiemo, chiemb yien en pi. Chiemb yien en doyo yien. Koro wapidhuru yien to warituru yiendwa mondo yiendwa onyagi. Eka wan wabedo ga ng'owa gi teko e wach yiende wagi. E weche mamoko bende en gikone koro katiegruok no mong'ere kaka African Talent University ne kawuono ni osidho ogudu ne jopuonjre maloyo 80 e nyasi mano bagi aluora mar katiegruok nogo. Mabiro ka koro research nyasi nogo en jatelo maduong'. That majority of the people who drop out finally end up building enterprises that actually employ those who went to get master's degrees, bachelor's degrees, or even doctoral degrees. And that tells a different story. We got to change our thinking. There is the new dimension in learning and general education today, and that's what we're doing as a talent university. A talent university, therefore, is significantly different from other universities because the admission process is different. We have 2 graduations in a year. We have June and December. Today we are graduating, I think, 89 of them. In the next June graduation,
If I graduate, I'll graduate only 20, and they must produce prototypes. Ni kazi, talanta ni maisha, na talanta ndio kitu kikubwa sana sasa hivi katika industry, na kila mtu aweze kuangalia talent yake as a business. Weche mopogore kod mano bende en achije 31 mano make kinde ng'anyo mar ne kwedo paro ma piny owacho nobiro godo mar gero kanyo mibiro rite jotuo mag Ebola mane obeni gero e kanyo mar jolweny mag kor lwasi e gweng' mag Laikipia. Koro ni iwacho oganda 31 go nowe thuolo bang' doho ne kawo chik mar yango ni owe thuolo kod rabur maromo gana par moro ka moro. Ng'et mane doho no timo en oganda 31 go yaneno mak kelo kod ng'anyo mane gitimo bende no koro ne kwero godo paro ma piny owacho mathuru kani godo e wach mar gero kanyo bende koro biro kano jotuo manot mar pinje go maoko ka piny owacho noketo wach ayanga ni giseketo nyiro kod piny owacho mar Amerika e gero kanyo bende koro ibiro keto jotuo go mag Ebola. Oganda go kata kamano wacho ni pur gibiro medo dhi nyime kod kwedo paro mar piny owacho ka kor giramo ne juma manyien chieng' tich ariyo bende pur gibiro timo ng'anyo machielo mar kwedo paro makama mar mondo mikik piny owacho mathuru kani kutuchekelea kama Afrika, kwa sababu makao makuu ya jeshi la Marekani kule Pentagon, sidhani kama sisi tungekubalika kuweka kambi ya Pentagon tupeleke Wakenya walio na Ebola kule ama ugonjwa mwingine wowote. Tuesday tupatane, Tuesday tukue peaceful, tupeleke pale petitions zetu na grievances zetu ya kukataa establishment ya quarantine kwa hii facility. If we are peaceful, I don't see the reason of why the police should arrest peaceful protesters arbitrarily. Comrade power! Power! Comrade power! Power! Weche mamoko mopogore kod mano bende en jatend duond burano mano mar DCP Migosi Rigathi Gachagua e telo machielo meduoko kendo koro wacho ni piny owacho mathuru kani medo hinyo jo Kenya kod weche mag ushuru momedore e pacho kam. Gachagua kawuoyo kod jofwamb chieng' mano makono ni Let us now look at the Punitive Finance Bill 2026-2027. Let us now look at the Punitive Finance Bill 2026-2027. This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve. This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve the light of the day. The bill is deeply detrimental. It increases the bill is deeply detrimental. It increases heavy taxation pressure, doubles compliance pressure and escalates pressure, doubles compliance pressure and escalates household costs. We thought it would have been expanded the economy and cushioned the ordinary mwananchi. Our first concern is the continued pursuit ordinary mwananchi. Our first concern is the continued pursuit of unrealistic revenue targets, despite a history of persistent underperformance and an underperforming economy. The government revenue collections have consistently fallen short of targets, yet the response has been to introduce new taxes and illegal levies rather than addressing inefficiencies, broadening the tax base, or stimulating economic growth. Mondo yie obed motang' kendo koro no nyisgi ni ng'ata mibiro yudo ka dhi ataro mar chike mag skunde kendo chako timbe moko manyalo kelo hinyruok ne joma chike mag skunde kendo chako timbe moko manyalo kelo hinyruok ne jowetegi ibiro kawo ni okang' mar tueche. Jagoro mochung' ne chiemo mag somo mano Migosi Bitok ne okakon makende maler ni gisi Bitok ne okakon makende maler ni gisekawo chik kata gisegolo chik ni jopuonjre mane skunde mopogore mathur ka nyaka koro were kanyo kod timbego mago maricho kawacho ni gibiro kawo okang' mar kumogi kawo kodew ni gin jopuonjre machal nade. Kata kamano masirano going to enable them to continue their daily lives. We want to also appreciate the government and the institutions who have been able to serve them, the nurses, the doctors who have been able to treat the children. We appreciate them for the good work they have done, that they have been able to come out strongly, and we believe that as they do follow up, as they continue their life, they are going to be better, and we hope for the best in their lives. Weche mamoko bende en jaod burano mano Mateso North Migosi Okukaunya koro ni ogolo kwayo n'oganda jo Kenya mondo mi yie obedie motang' kik wuonde kanyo kod josiasa mosebiro katiyo kanyo kod jopiny weche mago mag siasa tule kind oganda kinde mabende koro siasa dhi mbele.
Kaunya wacho ni gi thuolo masani makoro Kenya kore ne yiero mar 2027 moko kuom josiasa pacho ka ne osebedo ka koro tiyo kanyo marach kod oganda moloto jende e siaigi mondo mi gitim tulo gin mabende koro weyo ka moko kuom jopiny onyere marach mokalo. Jatelo no okwayo jopiny mondo mi yie bede motang kendo. There are the options of going to court. There are also options of raising a petition in Parliament. Then Parliament would come in as an oversighting institution to check to it that the executive implement what is expected. So I think my appeal is the agencies involved in enforcement, let us take enforcement seriously. Of course, I also want to appeal to my fellow colleagues, the leaders. Let us not use goons to terrorize people, because the issue of use of goons a number of times has been associated with political activity. Let us conduct ourselves in a mature and more organized way, more civil way, and let us not use the youths to cause violence to the others. Let's argue on issues. Let's compete favorably on issues, because this is a democratic country where each one has the right to speak. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi, to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango, mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo kamoro moro mintie wadhi nyime. E weche mamoko bende motendo koda weche mag rito alwora en kinde mabende piny ngima ne dhialo odiochieng'no mano mar rito alwora mong'ere kaka World Environment Day. En piny owacho e kaunti man ma Mombasa koro ni ne okawo kano makende mar makore kanyo kod jodak kaachiel kod jorit alwora makono e chenro mago mag ne dhi odiochieng' kuma ne gipidho yiende tielo maromo 1,500 kaka achiel kuom yono mar yango ni en yo achiel mar bero kod kedo kod lokruok mag kor lwasi kod ketho alwora mosebedo ka kod neno e gwenge mopogore opogore mag nam chumbi. Ma biro ka koro oganda goeko nochokore kanyakla achiel komakre kanyo kod tudruok mar koda Ten County nogo mar ne pidho yien ma kamano kaka wachni ma bende biro neno ni gichwalo chenro mago mag futo mar lwasi maler ma bende iwacho ni osebedo ka koro dok chien kaluwo kanyo kod
muya no mano ma ochido. Oganda ikono kwedo bende wito yugi aoyaye ma iwacho sebedo ka koro medo ketho alwora kendo miyo alwora bedo molil e gwenge makono, ka giwacho ni cheno no en magidwaro mondo mi gibi gitim kinde ka kinde maneno ni alwora oriti kendo oganda odago ngimano makare. But what I would just urge our citizens that, waste management is not entirely a government function. Most of this litter come from us as citizens. Weche mamoko bende en chenro mago mag konyo jodak e gwenge ma iwacho ni osebedo kani kanyo koda oro ma kinde ka kinde e weche mag chwal negi pi kod wach ni piny owacho keto okang' mamalo kama koro sirkal ma pacho kani koro dwaro mondo mi ochwal pi e kauntis mopogore opogore ma iwacho ni otimo oro kama oting'o mano mar Kajiado, Makueni koda mano ma Kitui e kind kauntis mamoko ma pacho ka. Chenro ma kamani koro yangore ni dhi nyime e yore mano makare. Kama bende ka nyaka gi thuolo masani jodak maloyo gana 60 e kaunti mano ma Kitui kaachiel kod mamoko koro ne osebedo ka yudo fungruok kokalo kuom chenro mabende koro piny owacho ni godo ma yudo pi makare e alwora makono. Wach bende koro duduko nigi chien pek mar onge mar pi mabende gisebedo ka gin godo. E kinde machien kocha piny owacho noketo ler ni kauntis mopogore opogore mathuth kan gin kauntis ma iwacho notuo ni biro miyo chenro mago mag chwalo laigo mag pi makare. Koro mani en mano ma bende piny owacho tiyo godo ka giwacho ni omenda maromo milion 840 ne oseket tenge ne siro chenro ma kamago. About 840 million shillings, and we expect that with this within the ASAL counties, mainly Kitui, Machakos, Makueni and Kajiado. Bende weche mamoko kar ni piny owacho mathurkani kod ten kaunti man Busia oyango ni giseketo ikruok makare mar geng'o donjo e pacho kani e tuono mano mar Ebola kokalo tong' mar Kenya kod Uganda. En jodak e kaunti man Busia to poni kanyo kod luoro kachi kod kion koni dipo ni tuono nyalo donjo e pacho kam. Oganda wacho ni kar ni piny owacho mar kaunti nogo negi singo ni ikruok duto nitiere makare kod arita mowinjore e geng'o muoch matuone pacho kani pod gionge kanyo kod geno wirani tong'no mar Kenya. From here to Malaba kuna passing points mingi sana zenye watu wanatumia kupita. In fact, a few people ndio wanapita kwa custom. So majority yenye watu yafaa wadil nao awadil nao. So whatever that government is trying to do, I don't think kama inaleta chochote ya kutusema inatutoa katika hatari ya Ebola. Even this issue of Ebola imekuja ita benefit wengine na itasambaratisha wengine. Wenye watabaki tutaendelea kuishi. Na kama itatusambaratisha pia tutasema ni hivyo, but mimi binafsi maoni yangu kwa jira serikali imeweka kazi mzuri sana kuona inalinda watu yetu ya Busia. Sasa kwanza serikali hiyo ndio kitu serikali ya Kenya kwanza imeweka mkono sana. Sasa kwanza hapo boda kwanza ukivuka Uganda. Ukitoka Uganda huko ukivuka huko Kenya, lazima kwanza unawe na lazima unawe na sanitizer, lazima unawe na sabuni. Kila kitu iko pale hivyo kwa gate pale hivyo. So we are working together with Uganda, and I think screening of those porous points that have been identified are started, and we have identified the key areas, especially like in Bunyala. There is like Marenga Beach, Mulukoba Beach and Omena Beach. Those are major crossing points. The same to Samia, Teso North and even Teso South and even Busia here. And there are people we have tasked in the Department of Health who are conducting this. Janelo mara giwacho nogo moe county mano ma Busia tikun weche manyien sa dek mano mar otieno. Pani nyalo medo luwo weche gi mamoko e mbui mago mag tudruok mano kamoting'o Facebook maen @KalaTV Live, maen KalaTV Live Kenya kata X @KalaTV, bende YouTube en KalaTV Live. Mane kele weche manyien nena Rogers Odhiambo ka jaloko marwa nen Bella Achieng'. Ibed kod otieno majaber.